Oimorenya koromogi sadek marutieno intere kama kare mar mondo mi weche manyien mag mesa makaw weche manyien oikoni gi laksechegi mondo mi ing'e motimore pacho ka to kod pinje maoko piny Kenya intere kama rach utenore kod weche mag omenda matayo chendo mag mopogore opogore ban kaluwore kod jatend migawo mar omenda John Mbadi mawacho ni gie sani kuna bende osebedi kawe hola nyalo biro loro dhoudi magi ka bende kipiny Kenya chiegni chopo rang'iny moket mamalo monego bende gikaw godo gope mabiro neno ka piny Kenya nitiere kama tek. Wantiere kod weche motenore kod omenda meni bedo ne counties oiko omenda ma 225 226. Komachielo jatend piny Kenya William Ruto geno limbe mare masaa ma piny Kenya gin mago mathoth mabende jalupne dichi makono kwa Uganda e kinde manotimo limbe mondo mi ikrewe rwak jatend piny Kenya William Ruto e kinde mobiro timo limbe masaa ma piny Kenya manen ogai mar jong'ad buche David Maraga bende yango no ikore kendo romo mar bedo kendo tayo piny Kenya e yiero maduong' mabiro kaachiel kod manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende wuok kod dichi makono e gwenge mag Kajiado oyango ni dwe mar 5 duond bura margi magibolaro godo kom e yiero maduong' en mano ma gibiro yango magi to kod mamoko mathoth motimore kor gwenge kaunti ma Kisumu weche motimore kod tuo mar nyaldiema wantiere godo kata kamano magi weche momiyo pek. Mwenyewe mara mwisho niliongea na kijana ilikuwa Saturday. Niambia mama usijali, I'm coming. Familia kod jo Kenya odichwalo penje wi ler mar kumobila manyocho lalo operation ma piny Haiti nitie. Waseyudo cases 15 sani to achiel kuomgi obedo confirmed gi culture ni en cholera. Tend county ma Kisumu yango muoch ma tuo nyaldiema e sub county ma Nyando kama ji adek tuono osenego. Gilau thieth nikech sani wadhi mana Migori to Migori no watiyo gi fare mondo wanyuol e kor gwenka ginyuol mana e pap. Jopiny ma Suna West dwaro ni piny owacho ma Migori okar thieth ma kosege ma pok ochako tich nyaka ne gere higni 5 mokalo. Ya koromogi nena ka intere kanye machiegni al tudri kod lewa duto mag tudruok wabro ng'iyo thuolo mar somo pachi weche mopogore opogore mwakelo nigi lakseche gi nyinga Ochieng Emmanuel jaloko mar Wilson Ochuka bed kod chakruok nyaka gigo wacho gi weche mag omenda en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi nyiso od bura ni thuolo mar Kenya dhi kawo hola e pinje maoko nenore kama dhi chope giko e kinde machuok mabiro. Mbadi wacho ni ma biro kalore ni piny Kenya chiegni chope kiewo mogik mar omenda monego kaw kaka hola e pinje kod riwruoge mag pinje maoko. Kristo wino miyo ler. Nyaka uikre matweyo kanda e ndalo mabiro. Mae uti ma jatend migawo mar omenda John Mbadi ne Uganda jo Kenya. Nyim komiti mar od bura mochung'ne loso budget, Mbadi owacho ni piny Kenya chiegni chope giko mar kiewo mar pesa ma inyalo yiene holo kowuok e pinje ma oko. IMF is actually a baby largely of Europe. They are the major contributors. So in terms of multilaterals, that space is shrinking. We have even exhausted. We are almost exhausting our quota with IMF. Our IMF will now just be getting into, if we completed the 9th review, which maybe I'll come back to, we will not have any other funding to go for with IMF because we have exhausted. So we will just be having unfunded arrangement with IMF. Now, the same with World Bank, I've said. African Development Bank, yes, it is there for us, but it also has limitations of resources. Mbadi yango ni mabiro kalore kod dok pinye kwan mar omenda ne riwruok mar IMF kod bengi mar World Bank kowuok e piny mar Amerika kaachiel kod piny mar Ingereza. We have IMF, we have African Development Bank, we have OPEC. Those are the major multilaterals. Now, these multilaterals get funding from these major economies to give us, because the money does not just appear from nowhere. World Bank is heavily funded from the US government, and you can see what is now happening with the new regime there. I mean, new administration, I'm told regime is dictatorial. So the new government there has its own priorities, which you shouldn't blame them because everybody looks at themselves first. Hola ma piny Kenya ne geno yudo kowuok e riwruok mar IMF bende chal kama omuonyo pi bang' piny Kenya rem chopo moko kuom dwaro mag IMF. The UK are no longer as philanthropic as they used to be. You have Japan still assisting us, but for how long?
You have Italy trying to help us a bit. How long? So that is what I wanted to say. So the world economy is all hit. So we must start thinking of how to support ourselves. Kata kamano, Mbadi omiyo oganda jo Kenya geno ka olero ni sirikal oseketo kenge malong'o mag bero uchumi ka kedo gi mibadhi, duoko piny nyinyo mag kawo hola e bengi, kaachiel gi tego siling mapacho kae. The most desirable, fight corruption, root it out. If we fail, then allow it. And tell people, if you find a way, we will look for you somehow. But if you escape, just put it here. We will not follow you. If you escape with the ng'ombe, tutakuruhusu uchinje ng'ombe na sisi zote tukule. Badala ya escape with the ng'ombe to the bush and you allow hyenas to eat it there. Mbadi wacho ni migawo mare sani tiyo kod bad obila mang'weyo maling'ling NIS e ng'weyo weche mag mibadhi e kind apisas mag duol mochung'ne choko osuru e pacho kae KRA. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki onyiso oganda ma masawa mar Kenya mondo orwak jatend piny Kenya William Ruto motegno e limbe mare mochano timo kono juma manyien. Kindiki ne olimo gwenge ma Tharaka Nithi, Murang'a kod Kiambu kama olosi gi oganda ka gisidho chenro mag dongruok. Ne otene kod jotelo mamoko ikruok dhi nyime ne limbe mar Ruto e alworano e kinde mang'ur moko pod nitie e wi chenro mag dongruok ma pod okwamo e gwengego. Next week Mungu akitujalia, rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. Si namna hii? Na haja kuja mkutano ya siasa, amekuja kufungua masoko yetu, yale yamekamilika, mambo ya stima. Mungetaka rais atembee hapa? Atembee hapa Murang'a? Afike huko Mathioya na Maragwa? Akuje asikuje? Atungetaka kujifanya ati sisi tuongee mambo yetu peke yetu, alafu tuanze kukejeli ama kuletea hao wengine mambo ya madharau. Kenya ni moja, sisi wote ni wamoja. Unataka siasa ama maendeleo? Unataka siasa ama maendeleo? Kwa hivyo sisi tuendelee namna hiyo. Mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua midoloso motegno wi chenro ma en go masidho duond bura mare dwe mar 5 higani kendo madhi bedo gi jalar kom jatend piny e yiero mabiro. Gachagua molimo kaunti ma Kajiado kendo loso gi jopiny e gwenge mag Kiserian onyiso gini en owuon obedo mong'iyore kaka achiel kuom jogo mabiro keto piny owacho tesre. Limbe mar Gachagua Kajiado timore e kinde ma ikruok dhi nyime ne limbe ma jatend piny e gwenge mag masawa ma piny Kenya. Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Kudanganya wananchi kwamba kuna barabara, kudanganya wananchi kwamba kuna hospitali ya SHA, kwamba kudanganya wananchi kwamba kuna mijengo, hakuna chochote. Kapod wantiere weche mag siasa, maneno gai mar doe kinde mokalo David Maraga wacho ni en kod oteku gi nyalo mar tayo Kenya ka omiye thuolo kendo nyalo keto maino e kedo gi mibadhi. Maraga molose mbalariany mar Rongo oseo piny owacho mar Kenya Kwanza kotele gi jatend piny Kenya William Ruto mowacho ni oloko ng'eye ne ywak kod dwaro mar jo Kenya. Ochiwo ranyisi mar okuma mar thieth mar SHA mowacho ni jo Kenya oseywak ni nigi ng'ikruok. Bende ojiwo rowere omed keto piny owacho tesre eno ni pend chike ma pacho ka olu kaka owinjore. Inequality in the access of people. What is going on in the country, my view would be, it would be good if you listened to the public to know what they are complaining about. I have served before in government. I was head of one arm of government,
There is no magic about being ahead of another arm of government. Chenro ma dayo dho jogo malap dhogi ndong ne lemo mag commissioners mag duol matayo yiero pacho ka IEBC ochakore yanga kawuono kotele koda put moyiedhi matayo chenro makamano. Ji auchiel nochopo nyima pudno kendo penj gi penjo mamulo nyalo margi ne lemogo. Efi Nyakidi ni ler. En chenro manochakore bang' rumo mar dayo dho jolar kom ma jakom duolno mar IEBC. Sani, jogo madwaro lemo mag commissioners ne ochako donja chiel kachiel. Aput magoyo kogno jolar lemogo ochano dayo dhoji auchiel pile ka pile nyaka tieki ji duto maromo 111. Abduba Molu manokwong da dhoge owacho ni achiel kuom yore mag neno ni duol mar IEBC otayo chenro meke mag yiero makare en ni nyaka rang lai ahinya to mar mbui makonye yiero jaloch. Kaluwore gi Molu, lai mar yiero jaloch ma jatend piny Kenya mano mar 50 komede kura achiel oserocho yiero mapachoka. Our Kenyan political parties are kind of ethnic based, meaning that if that this party wins, it's like as one ethnic party, one ethnic group, or a group of ethnic groups that have won, and the other ethnic groups are left out. So I think we need to promote a bit of inclusion on the political parties, that they have. It should not be ethnic based, but it should be broad based, ideology based. Korka kore, Abdi Hakim Adan Abdi majahigni 36 olero ni lony mare e weche mag tiyo kod mbui biro konyo duol mar IEBC chopo lek mare. I'm bringing the resource mobilization skill, having worked in an environment that works on fundraising and project development, donor relations and all that. And considering the Commission always has funding deficits for its activities, I of the view that I'm bringing on board resource mobilization skills. Secondly, I've been engaged in dispute resolution in my practice. Ekinde mano penja ni en yo mane monyalo chwalo godo duol mar IEBC rang'iny mamalo, Abraham Kipruto Langat ne owacho ni obiro keto kenge makelo kanyachiel jokanyo e sectors mopogore kendo chiwo puonj ne oganda e kinde mowinjore e wi yore mag tayo kod luto mbulu. For instance, election monitors. There are staff who are hired temporarily called election monitors, and they are hired towards the end of the vote. It's close to the election time. Would those monitors be hired a little bit earlier because the campaign period is a bit longer and they are monitoring campaigns and malpractices that probably could arise? So for me, the staff is very key. Training of staff often, and then two, ensuring that all the staff of the IEBC do the right thing. Adan Nuri Berhe mabende owacho ni bedo ni osetiyo kaka apisa motelo ne yiero nyiso ni en gi lony moromo kendo tiyo kaka komishona mar duol mar IEBC biro bedo mayot. Chenro no madayo dho jogo madwaro lemo ma commissioners biro dhi nyime nyaka tarik 25 dwe mar Ang'wen. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi weche mag somo. Piny owacho okale migawo mar somo lando ni koro gidhi loso chike madhi bedo ka gawo chenro machwalo omenda mag hola masiro jopuonj ma bende somo e mbalariany ndalo 14 mabiro. Kaka doho mar apil ne ochiko piny owacho mondo mi otim. Jatend migawo mar somo Migosi Ogamba owacho ma ka jopuonjre bende ochiwo pachgi e wi okang' makamano. Bang' doho mar apil chiwo thuolo ne sirikal mar dhi nyime gi tiyo gi yor siro somo ma ong'ere kaka University Funding Model. Kapod burano dhi nyime, jatend migawo mar somo Julius Migosi Ogamba oyie gi ng'eto mar dohono ka owacho ni migawono koro dhi loso chike mabiro tayo kaka ichwalo omenda mag hola ne jopuonjre e mbalariany e pacho ka e thuolo mar ndalo 14 mabiro. This clarity now means that we'll carry on with the implementation of the funding framework with the necessary modifications that have resulted from the National Committee on the Review of the Model. As directed by the Court of Appeal, we will publicize the framework to the current and incoming students within the next 14 days. Ogamba mano yore nyasi mar somo e kaunti ma Homa Bay mano bagi Homa Bay High School odok ne lai manyien mar chiwo omenda mag hola ne jopuonjre mbalariany ma owacho ni sirikal ne okelo mar konyo jopuonjre. Ka okoni nyaka ne chenro no chakre, sirikal osegolo omenda maromo bilion 41 mar jolo somb jopuonjre mbalariany ma pacho ka. Since its introduction in 2023, the government has disbursed a total of 41 billion in student-centered loans and scholarships for the benefit of a total of 240,000 students. At the time the model was introduced, ladies and gentlemen, our public universities were indebted to the tune of almost 61 billion.
We will continue with the rollout of the model with the necessary modifications. Jatend migao no ni okone sirikal oikore mar medo bero sekta mar somo e pachoka ka gitiyo machiegni gi jokanyo sekta mar somo neno ni lai manyien mar somo mar CBC obedo makare. You may be aware that on the 11th of March 2025, all education stakeholders held a dialogue on the equality of learning under the competency-based education in this county at Ogande Girls. After conducting the dialogue throughout the country, I am happy to report that there is consensus that the reforms in the education sector are rolling out well despite a few challenges. The Curriculum Institute has prepared the curriculum designs, which will be distributed through the courtesy of Ministry of Education. From June, we are distributing the curriculum designs for senior school. We will also be evaluating books. Other than the curriculum designs, we are evaluating books in April, books which shall also be distributed to secondary schools, which will be our senior schools in June. Magitimore kamoko kum jopuonjre mag mbalariany to nyiso bwok margi wing'eto mar doho mar apil ewi lai manyien mar chude mbalariany. Jopuonjre go wacho ni lai manyien ni kod midhiero mathoth ka opim kod lai machon ka koro gikwayo sirikal mondo konygi mar neno ni gitimo penj maonge ng'ikruok moro amora. Jomonego konywa, the judiciary, there is independence of the judiciary. Kok unyal chung as a judiciary to speak for yourself, koro onge kaka ukonyo wande. Gech koro ka ruling osebedo pass to chak the same judiciary suspend. Koro wan wakia kaka wabro timo. Wan jopiny, wan jopuonjre, wan leaders makiny. Ng'ato kik bed gi chia moro nikech koro en kanyo ok wabichopo kanyo. Nwachop kanyo, ikonyowa koso kikonyowa. To nikech koro usemiyowago kaka loan, miyowa sama wadware. Kik ochung, kik riembwa school nikech utamowa loan. It's so unfortunate that the government is forcing us with this. Why? And as comrades, we are raising our voices. As a lady, we don't want this new funding model. The government tries to argue that they're trying to enforce equity. What is equity in this case? Education is what equalizes everyone. King'yo nyaka sani jomoko onge pesa mondo odhi mbele gi somo e skunde. King'yo kata last semester and other semesters, government poko chulo nyaka sani. Koro ji inyore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Maukuom jotelo e kaunti Homa Bay osingo biro medo siro chenro mopogore opogore ma piny owacho mamalo dhigo nyime mar bero sekta mar somo maneno ni jopuonjre bedo gi lwasi makare e skunde mag somoe. Jotelo gotelni kod gavana e kaunti no Gladys Wanga okoni chenro mag somo ok onego ketie kiewo ni weyo mana ne piny owacho mamalo. Kendo jotelo ni kod ting' mar jolo sekta no. Jotelo mane loso e nyasi mar odiochieng' mapuoyo kaunti Homa Bay bende omedo puoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom temo rieyo sekta mar somo ka gichiwo mondo omed keto maino e ndiko jopuonj mathoth. Our responsibility over our children remains for both the county government and the national government. And that is why we have come together as a county government and the national government to organize this county education day together, and we will be running other programs together. Where the county can come in, we will come in. Where the national can come in, they will come in, and we move together, moving our education forward. Our people are failing because they don't have teachers, adequate number of teachers to impart knowledge into them. It is even worse with the new CBC system. So we need something to be done on this so that we can be equal to other Kenyans. Ya koro magiro kamano ko medo bedo kodwa e chenro mar oimore wakaw yo mokwongo kata kamano kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro ni. Msimu huu wa
wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala ya 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ranki wango meya mhuto ge siche maitiyo kod kwiri nego buya nikech yamo mahuto matek nyalo ke kwiri nego buya makwiri tamre chopo kumbuya e yo mowinjore. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Yesu dutote aminonga ni Evelyn Mudoka mondo miyuni galagala kaka skiza tunmari ni star 860 star 416 Ramogi TV and odds marjo wer dutote. Shalom. Tich abijni ing'e jothumbewa. Pinyi masani ungeni pinyi ni oti. Wagoyo mbaka kod Opiyo Bilongo. Mano yudo tiegruok mathoth ewi gwelo gita kod loso wende hera kowuok kuom japuonjne mar thum, Dr. Osito Kale. Koro kabiro dala ka tema yudo Osito Kale. Agwele matin to Osito be winjo lweta ne aka nyathini nyalo gwelo gimoro. Bende omiyowa mopondo moseneno ei thum. Ng'at mane wawero go duol achiel ni ne nitie tuo moro mano onre kuoma Kisiri. Gino ne chanda makata ka donje stage to ne ok anyal wer. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Tich abich kochakore saa 2 okinyi kendo inwae ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime. Anyuola mar Benedict Kabiro bila manolal kinda pede piny Haiti okwedo wach mar ni nyathigi nyalo bedo ni owito ngimane ka giwacho ne giyudo mana ote ni olal. Min Kabiru, Jacinta Wanjiku, wacho ni nomigi ote chieng' wuok tich ni wuodgi olal kendo chenro mar manye rik dhi nyime. Simfroso Kinda nigi ler. E dala Benedict Kabiru e gweng' ma Thamanda, Kikuyu, winge mopong' gi mirima kod penjo mathoth rwako wang'. Dala riyo koro ka anyuola ni rito wach maler kowuok e tendo bila mapachoka bilal mar wuodgi kinde apedha mane gitimo e piny Haiti. Jana ndio nilipata ripoti kutoka kwa sub-county Kikuyu AP komanda, kaniambia kijana yangu alienda mission, yeye alipotea na hajapatikana. Since yesterday nimekuwa nikiongea na yeye, tulikuwa tukizungumza na yeye, ananiambia bado wanamtafuta. Kalure kod anyuola ni thuolo mogik mane giloso gi Kabiru ne riko ikore mar dhi tich gotieno. Inode wacho ni mana sama chuok motelo ne lal mare, Kabiru nonyiewo miche mbui maoro ne pacho. Mimi mwenyewe mara ya mwisho niliongea na kijana ilikuwa Saturday. Kaniambia mama usijali, I'm coming. Tata even I want to go, nataka kukuja, I said to you.
kwa sababu mimi nakaa kwa rentals. Nitakuja nataka kukuseto ukae mahali pazuri. Sasa tukaachana hivyo na tukaahidiana tutaongea. Nilikuwa nimemwambia ufa imekata haifanyi vizuri. Sasa kumbe ilikuwa ameoda ufa online na iron pasi. Yenye niambia tu ni surprise, lakini kufika nikapata yenyewe ni ufa amebai online na Kilimall imekuja hapa 5 nikaichukua. Sasa ilikuwa ndio tuongee jana, sasa nimwambie vile kuko. Sasa unaona ndio tukakuja tukaambiwa amepotea. Kalo record gi Kabiru manetie buo bila marito tonge pachoka no morko tich mar dikelo kue piny Haiti. Ananipea moyo, ananiambia si pabaya vile. Kwanza huwa ananiambia anasema sisi ni wanoma. Huyo gaidi lazima tutamuua. Usiwahi kuwa na wasiwasi. But recently aliniambia walihamishwa, walikuwa wamefungua kampi nyingine mahali nyingine. Sasa ile kitu inaniudhu ni mambo ya mtandao. Mtandao bado wanajaza amekufa. He's not married. Sijui nini mambo mengi. So I'm urging naomba waachane na hiyo maneno kabisa mpaka mimi mwenyewe nipeane ruhusa ya mtu kusema kijana yangu amekufa, or what I know he's alive and he's alive. Kabiru no lal tok mojgi kinde mane gidhire so jowadgi mamoko manokwame alwora mar Point Sunday chieng' tich ang'wen. Matimore mana toko bila machielo yande tho dwe mokale piny Haiti. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wadhi kaunti mag Kisumu, apisas mag thieth e kaunti nokotelne kod jatend migawo mar thieth Laktar Gregory Ganda olanda yanga much tuo manyal dieme sub-county Manyando. Mutuma kamano mane kuong fweny e karido thieth maero County Hospital tarik 19 dweni nyaka sani osoyo ka kwan ji 15 gin mago machich ni kod tuono. Kuom jogo ji 6 oseyud kod nyaldiema ka ji 3 moting'o nyithindo 2 ma jegni 7 kod 14 ka achiel kod jegni 31 osewito ngimagi. Apisas mag thieth olando ni giketo kenge mag chwalo thieth mapiyo e gwengego kendo gidhi nyime kod chwalo milome manyalo konyo oganda geng'o tuo makamano. Gikwayo jopiny mondo luwre kod okenge mag keto ler rang'iny mamalo ka gijiwo ng'ata ng'ata manigi ranyisi moro amora manyal diema mondo ring mapiyo oyud thieth e kar thieth mani machiegni kodgi. Adwa nyiso jowa ni wan gi outbreak mar disease miluongo ni dieo gi diep man gi pi. Waseyudo cases 15 sani, to achiel kuomgi obedo confirmed gi culture ni en cholera. Wan gi ji 6 ma wa confirm gi rapid test ma wayudo ni nyalo bedo ni gin cholera. Sama ne wayudo cholera case achiel ni watimo tracking, to wayudo ni nitie ji 3 manosetho gin e mortuary. To wadhi e mortuary wakawo samples, ma kawo samples go onyiso ni rapid test onyiso ni jogi nyalo bedo ni gin gi cholera. Sani watimo activation mar cholera nikech cholera en diarrhea ma en very different, onego ji to they spread very fast. Koro emergency operation center osebedo activated, watimo enhanced surveillance. Sani any diarrhea ma nigi PP bedo reported at the emergency operation center, to watimo action to testing immediately. Sanitation nyaka bed very proper sani nikech sani is the rain season. To say gichako ga during the start of the rain season because that's the time toilets bedo overrun and the water runs into the systems. Kawadhi kaunti wa Migori, jodak ma Kosege e sub-county Masuna West dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oyawnegi kar thieth kata dispensary ma Kosege ma giwacho ni nyaka ne ger higni 5 mokalo pok ochako tich. Kaka jafwambo marwa Jojo Malero gikoni gikadho e achiedh nade weche thieth kaluwore ni chunogi ni nyaka giwuoth mabor ka gidhi manyo thieth. Osiptal kata dispensary mar Kosege mode sub-county Masuna West en achiel kuom utego mag thieth mane oger kod 10 county ma Migori higni 5 mokalo, obeni nyaka sani koro pok ochako tich. Gedo mar osiptal ma Kosege ne okelo gen mathoth ne oganda ma osudo kama thieth mabor, kata kamano geno ni koro pok ochopo. Gi law thieth nikech sani wadhi mana Migori, to Migori no watiyo gi fare mondo wanyuol e kor gwenka ginyuol mana e pap. Osiptal ni waseng'iyo ndalo mang'eny nyalo konyo, otamore konyo nyaka kawuono. Stima kende onge. Ana kwayo kata intellectual opio wandaye. Stima onge gweng'ni, to magi gik manyochwa mor ni wadhi yudo. E seche magirito mondo koro 10 county ma Migori oyaw osiptalni, jodak ma Kosege osebedo kalimo osiptalni kendo keto ler kaluwore kod hera kaachiel kod geno magintiere godo
kuom osiptandni. Waneno ni mondo wayaw osuptandwa mondo wabeti mondo okonywa. Kaka osuptal chalo osuptal oyugno. Sani olokore mana lodge. Ema ji ema ninde. Wawacho ni enough is enough. Osiptandni nogere higa 6 mokalo. Right now onge kata gima osetime. An awaka machiegni kabisa. Kendo nyocha ka machiegni ka jaodo nyuol. Ma nyathi otho. Made bed ni osiptandni tiyo. Nyathina dok otho. Jodagi makosege ywago pek mayudo thieth kakoro gidwaro mondo koro 10 kaunti ma Migori koro tima piyo mar yawo osiptalni mondo giyud yot e yudo thieth. Seche mwatuo kaka an wala Migori to Migori boro ewa kaka wamkunge mutini koro kwadwa ir ng'ama dikonywa. Osiptalni nochake chon to ne wan gi kwayo makende ne jo county government mondo mi osiptalni tieke mondo mi bed ni wanyalo yudo thieth kama chiegni. Kata mana mine manyuol inyalo yudo ni miyo gik manyuol nyake yo nikech osiptal onge. Kennedy Okinyi menye degweg makosege wacho ni gitiyo kod omenda maromo Sh700 e yor wuoth ka gimanyo thieth e osiptende mamoko mayudore e gwenge kaka mago mag Kaler e sab-kaunti ma Nyatike. Mon koting'o ich walago alawa nyaka piny Kaler gotieno ka mudho lel ka koth ochwe en chuodho ma piko go i piny. Kudhi ga piko japiko dwaro Sh800 kidhi kono. Tend kaunti ma Migori wacho ni chenro mar yawo kuonde thieth kata dispensary ma osekwamo kuom higni mathoth koro dhi nyime. Gavana ma Migori Ochilo Yako mane wegego mag Kuria West juma mokalo bang' moko kuom jopiny ne kwayo mondo yaw negi achiel kuom ute thiethgi e gwego mag Kuria West ne osingo ni ute thiethgi idhi yaw machiegni. Mimi ningependa kusema serikali ya jimbo hili ya Migori vile mmeomba tufungue hospitali ya hapa tutafanya. Serikali ya eneo hili vile kina mama wako hapa tunawatambua na sisi tunafanya kwa pamoja na viongozi wote. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere weche motenore kod konyruok to kod kuonde thieth, 40% mar tho mar mine mapek kod nyithindo monyuol ikelo kod nok mar remo e pacho ka. Kamine 16 manyuol kata mapek to wito ngimagi odiochieng' kod odiochieng'. Nyithindo 30,000 ma inyuolo bende wito ngimagi higa ka higa. Ma oyangi romo ma okelo kanyakla migawo mar thieth, riwruok mar kuonde thieth mag lamo kaachiel gi lakteche mag mine kod nyithindo. Kaka Judith Omondi lero, riwruoge gidwaro mondo mi piny owacho many yore mag gidhi konyo godo e duoko kwan mar mine gi nyithindo ma wito ngimagi kata bang' piny owacho ma Amerika ng'ado sir margi ne chenrogo. Twak ewi duoko piny kwan mar mine mayach kod nyithindo ma wito ngimagi higa ka higa e pacho ka. En twak ma okelo kanyakla migawo mar thieth, riwruok mar lakteche mag mine kod nyithindo kaachiel gi ute thieth ma otelie kod din mag lamo. Kae ma ogolie ripot ma yango ni e pacho ka, odiochieng' ka odiochieng' mine 16 wito ngimagi, ka e higa to gin mine 5,000, nyithindo 30,000 bende wito ngimagi higa ka higa. Mothers and newborns and children are still dying at our age of 60 years of independence. 5,000 women dying every year and 30,000 newborns dying every year. Is that our data? 40% mar tho mar mine mayach kod nyithindo ma onyuol ikelo kod nok mar remo. Remo pod onge e ute thieth ma pacho ka e atamalo madwarore kaluwore kod jolony mane ochopo e twagni. 15% mar remo kende manitie, gino magikoni nyalo medo kelo midhiero ahinya to ne mine manyuol. Certainly we don't have enough blood, but even if we had, there are barriers to blood transfusion. Some of the blood you get will have parasites. You don't know the blood group of these fellows, or you have blood, but you don't know which blood to give them. Poor delivery care. The transfusion facilities are not good. The staff are not skilled, not like the ones in the faith-based organizational centers, like the ones Kireki met. In some cases, affordability. Ka weche mag chwalo omenda ma oromo ne thieth mar mine kod nyithindo, ahinya to e kinde mag nyuol bende okwa mondo mi olosi. SHA is still taking off. Yeah, there are several challenges which are there.
And we expect that SHA issues will be dealt with, and we will have access by mothers and newborns to health care free of charge and regain what we had achieved. Motelo ne telo mar Kenya Kwanza, mine mayach ne yudo thieth maonge chudo ka gitiyo kod kadi mar Linda Mama. Kata kamano ripode yango ni kwan mar mine mayach masani limo ute thieth odok piny kaluwore gi midhiero mar okumba mar thieth masani mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Tok yudo lipot mopogore mabendo stimore kor gwenge wakao thuolo mar mondo mikoro wayude sigana. Mabendo yudo tich ang'wen ka jumani wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jaod bura machon ma iluongo ni Gilgat Paul Oluoch. Oluoch ne oyangore kod hera mare weche somo kendo kotenore kod rieko ne makende. Ne obedo achiel kuom komiti mane oloso kit somo mar 844. Jata chenro ni Walter Nyambaga ogoyo mbaka kod Oluoch kendo miyo wasigande. Gamar achiel perporo chiko pradek Paul Gilbert Oluoch nonyuol Maranda kendo chako sombe Maranda Sector School. Kula some Maranda Sector School. Okay. Chakre 1943 ka anja 10 years old. To go within before the 10 years no mama no ngi somo ko lu puja ga somo. Ma di school kana ngi somo. Kana di school tadi kaka japuoj to kendo ja so ya school lu people teacher. Ko sa puja somo tadi puja isnero somo. Rike japuoj ne onge kinde no ko manwa di Maseno. Hai Maseno school. To Maseno no mondo di kuro ieri gi padri mari, head teacher mari kod chief. Gilbert ne wuok pachoka mar fuaro rieko e piny libamba ma Uganda e mbalariany ma Makerere University kendo dhi nyaka e pinyno mar Australia to kod Colombia. The only university is in Eastern Africa. Eastern Africa. Modi kuro gi jo Zambia, jo Malawi, jo kule Makerere University. To one of the Kapore University College ma London University. My degree mo do kuro and degree ma London University. Ko yi mo lo bang what ko degree ma East Africa, ko East Africa. Now asomo mainly English called economics. I got that in course my point when I postgraduate when my career. Got a second degree at the Columbia University. To come to the Columbia around Australia. I think a diploma in Australia. Ikileno, Peleno Sacha Condeso teach Martin. Kadugo, a Puja Martin, Sereba Teachers College. Because a trainer of teachers. Kaji Manakuni 26 teachers to Africa among the 26. Kuro Kanyo, Puja Martin, 74 Kendo, Adok America, Massachusetts University, and Martin a PhD in education. Paul, mio weche mag chako somo e kaka ne chalo. Maka doing teaching, I don't get a share of teaching of that level. To one of it was luck for me. Because kind of curriculum development movement, Chakre, the Chakre and Kenda, education, Kenya. Can Sputnik, Sputnik maybe, Marasha, no did we. More of your Western world. How can these primitive Russians go to space? What's wrong with us? Can you catch up about a week, a month later? Can you get a book of the space candle? Most shake the Western world. What you do, Kakama, you study our curriculum, coach our curriculum movement in the Western world. Could on the shell for which colony. Kalore kod lony mane entire godo ne oidho ngas e migao mar somo.
The Ministry of Education, I inspect about mathematics, the KIE as a curriculum developer, I'm the Deputy Chief Inspector of Schools, I'm the Principal, now Teachers College, Kenya Science. Okay. No other university graduate. Okay. So I went there. Kuroka Kanyo, as Director of Education. To kapo katika teacher man director, itira manpower planning. Because need to produce manpower, gaps man tiagi. Could I study the situation of working manpower or the could teachers, no get the teachers be science teachers, consolidated arts teachers, tadia di. Kalore kod tudruok mare kod piny owacho. Sirikal ne dwaro yore mag yudo yore mag lego wi ogae mar luo mane en Jaramogi Oginga Odinga kineno mondo yud yore mag tiyo kod sirikal. Ma ting' mane muoyo miyo Gilbert Oluoch to mana ka okalo kuom Ezekiel Yugi wuon Ogago. Jaluo ni oko ba sirikal tagre kabisa. To jaluo ni ng'ama lo jatelo kaka nonyuoli. Nonyuoli jatelo miluwo. You're not supposed to think. Omiyo kane Jaramogi biro ni ene jatelo. Kuwa dibyo teteja kwa gochongo piny jatelo. Magima wacho e mwatimo. Mondo doro wa yugi banga kadi wije mora the bed MP Mabondo mondo yua Jaramogi ikele serikal mondo joluo udigi moro to gimana tema ko dika Jaramogi mondi ahoye manyisi gima wadwa Mikwa sati manu no yie ni tiyo serikal ko ko moyo go le medala ka through Nyamira Girls School kama loso biro ne Jaramogi mondo Jaramogi yie mondo biri corporation machani corporation. Oluoch kane oseyudo lemo mar od bura kendo tudo Jaramogi kod Moi. Oluoch ne oweyo bedo ja od bura kendo yudo lemo mar rakruok kod dhier. Lemo mane Daniel Arap Moi omiye. Kwa doka ka chairman of Poverty Eradication Commission. The mondi kid gi dhier Oluoch. Pati dhier tia kid ko dadi an pok dadoji kabi kid gi dhier. Tia tiba dadi. To shiela ka pataga praparo to Moi luonga Kabarak. Mulo nyisa gi bodega tem kako nene. Nigi de conference ma world conference manigi no work here. Ko implement it. Ko me what to go and do ko atemo. Ko ka job office the first thing I did to dir ni enango. Oluoch owacho ni omenda mar CDF ne en pache kendo tiyo kod jo od bura mondo ket chik makamano e od bura. Mamiyo pesano ne chwalo dongruok ne oganda. Nikadhi kachako tijino tanongo ni pesa duto mag development mag the country. Serikal kele DC. Ku DC mapo kako neno omiya ng'ato ka ok dwari bokomi to DC mabiro nyasa ka to ka doka nikech jaluo kro office no jaluo Jaramogi mong'eyo nigi mar serikal I don't want so pesa biro te siaka bondo ka to doka jaluo kdwar ko mena kono oyo pesa ge biro tere libet jo piny to fight mondo ja piny mul pesa no ok ne yot makoro atimo ga arrangement gi bunge mondo gi pass gi ne bunge mondo bed law koro serikal gi chono nyako gi implement. Wapenjo kit gik mane oywaye siasa. Oro mamo ni nego rekod Jaramogi. Okay. Omiyo koro tijni idwa na dhi atim. Nikech ne ok onyalo yo Jaramogi mondo bi. Odwa mondo keep away. To sama Jaramogi keep away jaluo te o keep away. Mamo no ne kende. Noedo ka chunyi ne nitie siasa kosa. I hate siasa kaka sana. I don't like siasa. Mika na siti mlima duo kida ministry akuni aiweyo. Siasa miriambo tufu. You cannot exist without miriambo. Jimadwari ng'eny, pesa bedo kumi ng'eny, appointments ng'eny. Kiko yari kina onge ki dogo ki to gini ori na gero margi majo siasa kibanda ni wa siasa ko kana wala bidu sabicho tieno ino ga bege nene moko ni dikore
now opened office mar constituency office and in the whole country. Okoni chama mar siasa ma kindeno ne en KANU. Kendo okoni okike mayo nene kod mbi malich kaka jachiw siem ne jok ma wengigi okolo kudho ne chama. Akeni yo kaka mae ya kom disciplinary committee. Makitima timo yoba ne out. Korea mtu akani ndio Nairobi nene flag. Wakiko mayo ni acha kumacha kumoi. Ticho bila kuru se chunge. Kata doko nene intire kotije kamano. Familia mare ne omiyo thuolo malach e ngimane. 58. Okay. Makende. Oyudo kaembe no puonjo koso? Ento business world. Nene editor. Oparo kit era to kod osiepe mane entiere godo to kod pesa mane Moi ne pogo jo siasa mosiepene. Achola makanyengo okwenye John Loch Kanindo John ili kamoi kausa ndugu pesa iwote gimenya kitemi na kitiko de gimi wacha kikwale kumi milioni kata ngwen idi miyo peny Oloch wachore Raila Odinga to kod Oburu Oginga ne gin yawuowi matindo e kinde mag siasa e kinde rowere mane goyo ne pap. To Raila mine campaign mag youth wing maga Raila Oburu ayoba ka gamiyo kinstraso ka udi menanga very useful boys. Youth wing maga wunigi my mentor. Omor kod okenge mag dongruok mane okelo. Kana an mujumbe ng'ato ne poko dhi kuro ni kar siasa monde poko dhi Island Mageta ng'ato ne poko dhi makana dhi kuro kaka MP kilo ne Jaramogi biro ke Jaramogi kende mene gimi joga ya bi ya to ti Jaramogi ma siasa ko ka biro gima tieto ni jogagi no kiangare jogagi kende man school onge gimora onge kasero school aga dispensary mogishange ni thieth bende nitie iyudo ka chima dhio ot moro iyudo ka ithido malaria nego ithido aparo kete kanyo ilemo negi gagi bodo no hospital ne ori gimoro kanyo hospital kuro na achako ni hospital mabondo no ne one building university ma Jaramogi mato my own design Rocho koni bang dhi rotaya ne oyiero mar chako sikunde moro mar chiwo tiegruok kendo bende ndike jopuonj to kod yudo ne nyithindo matindo kuonde mag puonjruok sikul mantiere mana machiegni kod dalane kanyo kendo nitiere kama jopuonjre dole okumbo nyithindo matindo bende yudo tiegruok kanyo to mondo bende iro dung nyaka mach liel kendo an bende ariwora kod yawuowi ma badgi ong'ilo kendo dok oko kendo walwaro le kuom yien makare. Walore mar neno kilese mantiere machiegni to kod apisi mag kuonde mag tiegruok. Nyako Ramogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mar thuolo duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Machiegni mesa mar ohala piny owacho ma kaunti ma Siaya kokalo bad migawo maputh kod pir geto jopur ma 10,000 e bwo chenro machiwo kothe kod mbolea manego gi yot e kinde ni ma jopur ikre ne komo. Fungruok ma kama en achiel kuom yore mag konyo jopur mosebedo ka ywago nok mar mbolea e pacho ka. Chino Daniel nigi mathoth. Kalore gi jatend migawo mar pur gi pith e kaunti ma Siaya, Sylvester Kokoth, iseyudo mbolea tan 72 kaachiel kod koth bando tan 40 masani gichwalo ne jopur e kaunti no nengo mogonyore. Oyango ni e bwo chenrono bad migawono chiwo koth bando kilo 2 gi shillings 400 ka kilo 10 mar mbolea gichiwo gi shillings 600 kende. Pur mar higani wang'ni kaka sirikal mar Nyalore ma Siaya nyocha wanyiewo kodhi mar oduma maromo tan 40. Mbolea bende nyocha wanyiewo tan 72 mabende opog e sub counties duto kende wards wa duto.
chenro mar pogo ne jopur magwa kodhi kod mbolea magidhi tiyogo e puothegi e ndalo mag pur mar higa. Okoth ma olose kinde ma ochiwe kodhi e apis ruoth ma Karemo mayudore e sub-county ma Lego Usonga okoni kopogore kod koth bando bende gichiwo tan 3 mag bel, kothe mag pamba kaachiel gi tan 10 mag sunflower. Luwo ni sirikand kaunti ma Siaya oketo omenda maromo milion 30 e chenrono. Mopogre kodhi mar oduma wapogo almost tan 3 mar kodhi mar bel miluongo ni gadam, ae wapogo tan 2.5 mar kodhi mar olayo iluongo ni green grams. Kokoth koni piny owacho ma Siaya chiwo thuolo ne jogo maloko ohala mag gik pur kata obedo ni gibende gitayo chenro ma kamano mondo mi jopur oyud gik pur e nengo mayot. Tadwaro mondo anyis jothurwa ni subsidy program ok en mondo wariemb private investors kata jo maloko ohala e weche mag uso kodhi, uso mbolea kata jogo man gi tingni mapuro ni jopur. Ne wan kaka sirikal ka tingni wan woko kanyo to kodhi wa kod mbolewa be wamiyo jopur e nengo man piny. To nyiso ni koro jogo mauso e agrovet kata mapuro nigi kod tingni ma obiro through private entrepreneurs go ok gon gi nengo man malo ahinya manyalo tamo gi dhi e puothe. Jopur moyudo fuong'ruok makama ohero kamano e piny owacho mar kaunti ma Siaya kuom sire makama, ka giwacho ni e kinde ni giyudo yot kotenore gi nyiewo gik pur, ka gisingo mar medo keto kenge e none Siaya obedo kod keyo mabup. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag ohala. Duol mag weche teko kod nengo modhi pachoka e progolo lipot ewi chal mar sekta mar teko kind dwe mar 7 nyaka 12 mano higa mokalo. Isaac Okech ni kod mathoth. E romo margi kod jofwambe e boma ma Nairobi, duolno magayo weche teko kod chano nengo modhi e pachoka EPRA olero matut nonre kaka teko mar stima, modhi, gas kod kit teko ma itiyo godo nyadinwoya kata renewable energy osebedo ka itiyo godo kod oganda pachoka. Kane uwe romono jatatije duol mar EPRA Daniel Kipto owacho ni sekta mar teko en mano malokore kinde ka kinde ka bende nitiere dongruok mamiyo nengo kod kit tiyo kod teko bedo e yo mayot. Experienced a very positive growth of 6.13% in power generation as compared to the first half of the previous financial year. This increase is mainly due to higher demand for electricity as more homes, businesses and industries are connected to the grid, as well as a natural growth in energy consumption. Lipodno yango ni stima ma ing'iewo kowuok pinje ma libamba osemedore kod atamalo 10.48 kowuok atamalo 8.8 higa mokalo. Medruok makama ochwal kod chungo chik mar winjruok e ng'iyo teko ma osemiyo ohala mar teko stima bedo mayot. Teko ma itiyo godo nyadinwoya kaka mar sola bende oseidho kod megawatts 574.6 ma en atamalo 15 ka oriwo kuonde choko teko sola duto kowuok megawatts 532.6 mane en atamalo 14.88 higa mokalo. Kinde mane teko stima otiyo e mathoth e higa mokalo, mano bedo e kind saa 1:30 odhiambo nyaka saa 2:30 otieno e Kenya mangima. Lipodno lero ni jo Kenya ne otiyo gi megawatts 2,282.35 tarik 29 dwe mar 9, ma en medruok kopim gi higa mar 2023. Medruok makama obiro nikech dwaro mar tiyo kod teko, medruok kwan ji maywayo teko stima kod dongruok e mwandu sitima. Joseph Okech midusa mawuok e duolno korka kore wacho ni sekta mar teko geto neno dongruok e ndalo mabiro. Dongruok tie mang'eny e sekta ni wasenyo kaka mana gima luongo ni peak demand. Tin stima mang'eny ahinya ma jo Kenya tiyogo osedongo masani ka wan gi megawatt 2,316 kaka odhiambo kodhiambo stima jo Kenya tiyo mang'eny ahinya. Gima watimo Kenya ka luongo ni cost reflective tariff. Tarif magwa waga gi miluongo ni subsidy. Onge kiem kamano sirkal jolo jo piny mondo tarif obe piny. Koro wan kaka jo EPRA wagolo tarif mar kelo stima ne jo piny e yo maler. Isaac Okech, Ramogi TV.
Ya koromogi tok yudo lipote weche mag ohala wakaw yo kendo kawaduogo wantiere kod weche mag tuke kikidhi mabor. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tich abijni ing'e jothumbewa. Piny masani ung'eni piny ni oti. Wagoyo mbaka kod Opiyo Bilongo. Mano yudo tiegruok mathoth ewi gwelo gita kod loso wende hera kowuok kuom japuonjne mar thum, Dr. Osito Kale. Koro kabiro dala ka, tema yudo Osito Kale. Agwele matin to Osito winjo lweta ne aka nyathini nyalo gwelo gimoro. Bende omiyowa mopondo moseneno ei thum. Ng'at mane wawero go duol achiel ni, ne nitie tuo moro manoonre kuoma Kisiri. Gino ne chanda makata ka donjo stage to ne ok anyal wer. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich kochakore saa 2 okinyi, kendo inwae ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai.
Machiegni weche mag tuke riwruok mochung' ne adhula pacho ka FKF oyango chako nonro wichin mibadhi maloso duoko matuke mamino jagol Patrick Matasi matimba adhula ma Kakamega Homeboys mabende ne otugo ne Harambee Stars. Ng'ur ko tudruok gi weche loso duoko ne okembui kanyiso video mayango Matasi bede twak kod jolos duoko. FKF oyango ni gibiro tudore kod CAF kod FIFA matimo nonro kapok gigolo report margi mogik e ote mar FKF. Duol no yango ni nonro itimo e yo mar chik kendo kata jatugo no wuon ok biro chira tiro mare mawacho wach ma korka kore. Jakom klab mar adhula ma Kakamega Homeboys Cleophas Shimanyula wacho ni klab no ok bi kawo okang' moro amora wi chilo mamino jagol margi Patrick Matasi kotenore kod weche mag loso duoko e tuke nyaka chop tim nonro tieki kendo yang duoko. Kotwak kod jofwambo e apise boma Kakamega, Shimanyula wacho ni sewgo poko non kendo adier margi pok ong'ere. Mano nyiso ni gionge kod ratiro mar kawo ne okang' moro amora. Lero ni chakre Matasi ne riwre kod klab no osekawo ting'ne mar jagol gi pek mowinjore kendo pok gineno rach mare. Tunasema ni kwamba tuliona hii madai ya Matasi tangu jana kwenye mitandao, video zikisirculate, na kufikia asubuhi maswali nimepigiwa tangu jana, masimu zimekuwa mingi. Kwangu ndasema kwamba Matasi kwetu sisi hana makosa na sisi kwa sababu amecheza game zake 3. Mimi siwezi support match fixing, na mimi kwa Kenya mzima mimi peke yangu ndio ule mtu ambayo last time nakumbuka wachezaji 5 walikuwa wamepanga pamoja na coach. Mimi ndio nilikuwa whistleblower nikasema kwamba hawa wamepanga ABCD, tukajaribu hata kaona kama ni uongo. FIFA pia wakaingilia na wakapata kweli wana makosa. Nimesema kwamba mimi nataka mtu akuja na evidence atuambie kwamba Matasi alifix hii game na hii game alifix kama ni Kakamega Homeboys na labda timu fulani, tujue ni timu gani alifanya. Kama ni kwa Harambee Stars, Matasi was the best goalkeeper. Na kama kuna makosa inapata watu, kweli makosa yanapatikana. Na sisi tunamtetea, makosa yanapatikana kwa sababu ni mwanadamu. Kama kuna ule na evidence ya kuonyesha kwamba alifanya hiyo makosa, achukuliwe hatua. Na watu wanaweza kuchukulia hatua ni federation ama FIFA ama CAF, sio tutoka Kakamega. Na mimi naambia kama Wakenya wote, na nafikiri kwa watu wengi wataona wakiona hivi, sisi mchezaji ako mazoezi na tena akosi achelewi na ako sawa. Hata weekend hii niko na hope kwamba Matasi ndiye atakuwa kwenye goal kwa sababu naona kwa ile games zimekusha alikuwa na clean sheet. Nyakora mogika poko adhi nyime kod weche moko mag tuke e bende barua machopo gi lak sechegi kotenore kod weche mag Patrick Matasi eni duol mochung'ne adhula e pacho kaendi mano FKF bende koro ogo kum Patrick Matasi kuom tugo tuke mok mag adhula e pacho kaendi mago ma ochung'e kod FKF kuom thuolo ma ndalo 90 kaluwore kod ng'ur ma osegol kaluwore kod okanda mabende temo tude kod loso duoko. Giwacho ni okang' makama okaw kaluwore kod pend chike mago mag FKF kotenore kod weche mag temo loso duoko manolose higa mag 2016. Mano bende wacho ni oseoro ote ne timba adhula motugo ne mano mar Kakamega Homeboys kaachiel kod jatugono. Giwacho kanyo ni FKF kaachiel kod FIFA gi CAF to kod riwruoge mamoko motenore kod weche mag tuke gi sano osechako timo nonro mano moyiedhi kendo gibiro dong' ka gichung' motegno mar neno ni tugo tugi rang'iny mowinjore kendo gibiro neno ni chenro ma timo nonro bende tim ma okoroch ratiro moro amora ma ng'ata mibiro nywandi e nonro ma ibiro tim. FKF yango ni gibiro chiwo ler mathoth kotenore kod wechego mag tuke mag adhula. Mano koro yango ni Patrick Matasi ok bi ene tugo moro amora mar adhula e pacho kaendi kuom thuolo mar ndalo 90 mabiro e seche ma FKF biro bedo kanyo katimo nonro. Ka dhi nyime, jagoro maduong' maduol mochung'ne ng'we Olympics e pacho ka Francis Mutuku olanda yanga dwaro mare mabiro laro kom jatend duol no komedo ndhadhu e sekta mag ng'wech. Mutuku wacho ni en gi yie ni ikruok momondo kaachiel kod riwruok gitiyo kanyakla biro medo kwan tuke ma piny Kenya biro piem e Olympics e higa ma 2028. Mutuku ni gi yie ni biro bedo jaloch e yiero mibiro bago dwe mar Ang'wen higani. Outgoing president of IOC said, people do not compete on individual levels. It's not one person against another person. What they compete on is one person has a vision, one person has an idea, one person has a plan for an organization, and they present it to their stakeholders. And the stakeholders are able to decide which vision best resonates with their needs.
Koro mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar Oimore mage mameso makawo weche manyien ne intiere gwe thuolo mar mondo mine gik weche makawuono kamano Aluoch Violet ka intiere gwenge mag Mombasa wachono Chieng' Manuel aneniyo makare kamano kuom kete Ramogi TV chenro mar Oimore. Shem Otho wacho ni greetings brother Luo News kenda mor adier mantie en ni Kenya ochomo kamarach kaka Mbadi owacho. Mar ariyo duond buch Gachagua kapar ni bedo kod mbi moromo en wuon chiko tame chung' tok higa 10 mogik oparo ni Maraga nyalo biro tayo IEBC maber motenore kod pek mare kata kamano cholne kanyo hayo maber kamano Shem kuom kete Ramogi TV kendo oro ote ka Willy Mike Senior wacho ni Chieng' Emmanuel asebedo kaneni kachakre saa 1 saa 3 bende achaka neno weche manyien mag Ramogi mae kama weche manyien nyong'ae gi dhok ma winjo makare. Ero kamano ka Willy Mike Senior kuom kete Ramogi TV wacho ni Ramogi TV manyongi kod weche manyien eyo makare. Ero kamano Maolin Nadia ero kamano kuom kete Ramogi TV intiere kod Molina Chieng' Omira, Fauzia Ruth, Rollins Oduor, Jeno Bondo, Ann Mary, Caroline Ogendo, Liliana Diambo, Betty Omira, Venorico Yengo, Beatrice Ann, Autieno Rose Nyamanga duto wacho ni Chieng' Manuel ewaneniyo makare kendo wakete Ramogi TV kaachiel kod Jaro Soja neno ote mari kaendi kabeningisano Chieng' Emmanuel in bende inena eyo makare. Iwacho kanyo ni untiere St. Michael's Makongeni gi Gor Mahia third patron engineer Michael Musa Tiego, Obote Uda Sembo, Wino Jaka, Victor Woodka Uda kod Uda Lego. Iwacho ni Nyisko Galo ni warom Jumapil mashimeji Dabi Lugeo Mosta familia mar jagoro machon mano okelo makochuodho ma ibiro iko chieng' ngeso magin jok mabende ne neno wa kaindi e chenro mar Oimore. To mogik antiere kaindi kod ng'at mabende luongore ka ni Engineer Fred Okelo Nyakwar Nyapi kane Kabondo wacho ni oneno maler gi jokeyo nyang'wen SDA duto gichano rambe mar gero Lamo tarik 10 kod dwe manyien. Kamano Nyakwar Nyapi kiwacho kanyo no chano rambe mar gero Lamo tarik 10 kod dwe manyien pageni bedo makare. Kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko nyinga Chieng' Emmanuel jaloko mare Lisono Chuka ubed gi otieno mokwe.